Erokamano nyakora mogika moro maintie an gi geno ni odiochieng' mari odhi kodi makare kendo koro odhiambo ni arwakni machiegni e yudo weche manyien mag rameny piny mabende nitiere kod tielo ariyo. Tielo mokwongo en mar weche manyien motimore e gwenge mopogore opogore, ka tielo mar ariyo nyakwara mogi en madhi bedo mar twak. Odhiambo ma kawuono adhi bedo kod thuolo mar twak kod jatelo e commission mochung'ne weche mag ng'iyo ni alwora mar aora ma Nairobi miluongo ni Nairobi River obedo kare, Dr. Pamela Olet. Wabiro bedo kode thuolo mar tielo mar ariyo mar rameny piny, ka mokwongo to weche manyien nyakora mogi kama magi bedo ting'o weche mag pioula kod koth mamedo chwe pacho kama koro miyo ganda medo kale midhiero mopogore opogore. Kopogore kod mano bende weche mag ng'anyo mar lakteche kaachiel kod masiche mag apaya ma bende pod timore pacho ka, kata obedo ni sirikal nyocha noyango ni gimedo keto kenge mongirore ahinya e thiro masiche mag apaya. Kopogore kod masiche mag apaya nyakora mogi bende wang'iyo weche mag mbolea mabandia. Pod en wach ma ji goyo mbaka kendo ji ng'ure e koni gi kocha. Magi to kod mamoko mathoth ahinya. Kodi chakruok nyaka giko, ka in bende bedo koda chakruok nyaka giko, yena mondo mi weche manyien e yo ma odimbore kendo mong'ith mana ka e Ramogi TV. Mokwongo wayud thond weche. Oula medo kelo midhiero e pacho kaka i thuolo mar seche 24 mokalo ji 6 owito ngimagi e gwenge mopogore opogore. Upepo jana ilikuwa kali sana. Kali. Sasa mpaka nguvu nashinda meli. Msichana mwenye ameaga dunia ako form 1. Menyo dhi nyime ne ringre ji 6 bang' masira mar yie manyoya moloko e nam Mabaringo. Gisenego jowa mok teni ji 4. Koro kwang'eyo ni to wando kwa koro higa utie kaka higa dhi rumo wadhi konyre nadi. Ne giriemba gi nyithindo, chandra gi nyithindo. Jopiny mar Arieda ne ong'anyo nyaka e do ka gikwedo kambi moro mar mula ma giywak ni keto ngimagi kama rach. Nekoro mogerwa kini machiegni mar yudo weche manyien adimba bed thuolo mar tudore koda nambari 36000 kata e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube marwa kapoke subscribe en Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Ji 6 owito ngimagi bang' pi oula ywero gi gwenge mopogore opogore ma pacho ka i thuolo mar seche 24 mokalo. Midhiero mar oula ma okelo tho riwo koda ka counties kaka Nairobi, Machakos, Kiambu, Kisii kod Kirinyaga. Kaka jafwambo marwa Alia Beach lero, oula pod medo daro ji mier ka jokor chal mar kor lwasi to medo chiwo milome ne koth pod nitie. Kwan jogo mawito ngimagi e masira mar oula kaluwore gi koth mapek machwe pacho ka medore, ka koth manochwe seche 24 mokalo e gwenge mopogore pacho ka okelo tho mag ji 6 e kaunti ma Machakos. Ng'at achiel ne oula ywero ma onego gi kanyo, ka ji mamoko 3 ne ores ngimagi e kinde mane ginime aora Athi ma sani koro pong' mobaro gengnige kaluwore kod koth mapek. We have not lost anybody apart from one person who was very naughty. Alienda ile bridge pale akatembea, anaulizwa tu unafanya nini? Akatembea kufika huko maji akamzomba, akafanya nini? Akaenda. Na kwa sasa tumeweza kuwaokolea watu 17 ikiwemo ni watoto 4 na watu wazima 13. E kaunti achiel no bende riwruok mar Kenya Red Cross ne oloso jadek kamoro ni Joska e sub kaunti ma Matungulu e kinde ma pi oula ne omonjogi bang' aora Athi pong' mobarore. To e kar dak mar Waka e kaunti ma Kiambu, ng'at achiel bende ne owito ngimane bang' kor ot moro rumbore piny ma onegi mana gi kanyo kendo kelo hinyruok mag ji 3 mamoko kaluwore kod koth mapek manochwe alworano. Na hiyo mvua imesababisha pande ile ya chini kuloa maji sana. Hiyo maji imeingia ndani ya mchanga, kaangusha ukuta. Mumeona tumekuwa na shida kidogo pande hii. Hakuna mtu hata mmoja mwenye kwenye nyumba ile block, na hii block mpaka tumalize ukaguzi. Midhiero mar oula bende okelo tho e kar dak ma Isilibore, Nairobi, Kisii kod mag Mwea. Oula bende okwako gwenge mag Budalangi e kaunti ma Busia kaluwore gi koth mapek manochwe alworano ma bende osekelo pek ne familia mok tin 700. Familia 786 ambao wameshaathirika hapa Budalangi,
na mvua bado inaendelea na tunatarajia kwamba kutakuwa na athari kubwa. Kaunti ma Homa Bay mabende familia alfachiel kod mia beach mega ng'atu Zakari Nderu manotelo e chenro machiwo chiemo kony ne familia mapioche dare mieregi ne okone serikal dhi gero ohinga kata dak segenga ora miriu matieko wacho oula mosebedo ka chende alwora no. In 2 weeks time and probably even some National Youth Service team watakuwa hapa kutoka hii Ijumaa, tuanze kuangalia ni jinsi ipi tutaanza kuangalia mambo haya. To kaunti ma Nyandarua chenro mag wuoth ne orochore e apaya ma ol Kalau Njambini bang'a ora kororoa pong' modino daraja mani apaya no kama gitimore ka bad migawo mochune koro futo mar yeme koro lwasi ochiwo milome dak Nairobi alwora no. Alia Beach, Ramogi TV. Nakora mogi kupodo tenre kod weche mag oula kod koth ma bende jokor chal kor lwasi koni dhi medo chwe kendo koth pod nitie. Wadani mondo wami nonro kaka weche mag pi oula osekelo midhiere gwenge mopogore opogore pacho ka Nyakora Mogi kendo kaka owinjo bedne ka okenge mopogore opogore kaluwore kod ler kod milome ma ogol kod jokor chal kor lwasi Thurka. Odhiambo ni Nyakora Mogi ma nonro kaka weche mag pi oula osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore. Report mar Kenya Red Cross Nyakora Mogi yango ni midhiero mar oula seche 24 ma seche 24 mokalo kikwano gi sani nyaka nyoro seche machal kod magi yangore ni udi ma osekethore kwan gi romo 23,336. Parni ma nyisi ni ma seche 24 e udi chieng' achiel udi ma kwan gi romo 23,336 Nyakora Mogi osekethore e wach mar midhiero ma ikelo kod pi oula. Anyuola ma pi oula osedaro gin anyuola maromo 10,144 nyisi kit oula makoro chando ganda e gwenge mopogore opogore Thurka. Ka puothe ma bende osekethore gin eka 27,716. Mano lach ma ne oganda geno ni biro keyo kata kamano koth machwe kendo pi oula ma medo donjo Nyakora Mogi medo ketho puothe ma kamago. Lipode mamoko bende wayudo ka ogol kod Kenya Red Cross ma en riwruok ma ochung' ne kelo kata reso oganda e kinde ma midhiero machal kod magi otucho e pacho ka. Lipot yango ni apeyni ma osekethore gin 14, sikunde ma osekethore gin 18, ka jamni ma osetho nyaka nyocha koth chak chwe Nyakora Mogi gin 4,795. Lipot mar Kenya Red Cross bende kotende kod weche mag midhiero mag pi oula e counties ma oula osebedo ka hinyo ahinya nyaka ne koth chakre ni kwan counties duto ma koth osebedo ka hinyo kendo pi oula osebedo ka nyore ji asasa gin 23. Counties gi oting'o county ma Tana River, county ma Murang'a, Narok, county ma Marsabit bende. Counties ma moko Nyakora Mogi bende pi oula osebedo ka hinyo gin kachiel kod Homa Bay, county ma Kisumo kata Kisumo kachiel kod county ma Migori kod Siaya. Magi counties ma wuok kaluo ma bende jayudre kama tek kinde ma pi oula onyoro ganda. Inyalo paro ni kinde machien ka ng'uro osebedo kendo ywak bende osebedo kuwuok kuom jopiny ma wuok e gwenge ma Homa Bay, inya gwenge ma Karachuonyo, Kisumu, gwenge ma Nyando, Migori, gwenge ma Nyatike kachiel kod Siaya bende Nyakora Mogi gin moko kuom gwenge ma kata counties ma midhiero mar pi oula janyore oganda seche ma koth chwe machal kod magi. Mano kaluwore kod report mogol kod Kenya Red Cross ewi midhiero ma ikelo kod pi oula e counties mopogore opogore. Midhiero mar pi oula Nyakora Mogi Machakos, Aora ma Athi osekelo midhiero. Gwenge ma Aora ma Athi osekelo midhiero ma e county ma Machakos kende oting'o Kinanie, Joska kod Kamulu. Mano Aora ma Athi kakomol to obaro kendo pong' mare donjo kuonde ma ji odakie. Gwenge machalo kaka Kinanie, Joska, Kamulu gin moko kuom gwenge ma yudore Machakos moseyudore midhiero ma ikelo kod oula mabiro bang' pong' mar Aora Athi. Kopogore kod gwenge ma Machakos Nyakora Mogi bende wadonjo e county ma Nairobi. Warang'yo ni to gin gwenge mage ma poni pi oula ma ikelo kod koth machwe sani osekelo midhiero mathoth. Aore kata Aora Ngong gi Nairobi River osebedo ka kelo masira kendo masiche gi timore e kar dak ma Kibra, South C, South B, Mukuru kwa Njenga kod Mukuru
Kayaba. Magi gin gwenge ma nitiere e kaunti ma Nairobi kata e boma ma Nairobi ma ka aora Ngong osepong kendo aora Nairobi miluongo ni Nairobi River bende opong. To magi gin kuonde dak ma yudore kama tek kendo jogo modak e gwenge gi kama oting'o Kibra, South C, South B, Mukuru Kwanjenga kod Mukuru Kayaba yudore kama tek bang' pi oula monjo kuonde gi mag dak. Report mar Kenya Red Cross Nyakuramogi bende pod wang'iyo gwenge mamoko mantiere Nairobi ma aora ni kata oche kama oting'o aora Ngong kod Nairobi River jakele midhiero. Kar dak mar Kwaruben, Kawangware, Madare, Viwandani kachiel kod Kilimani gin moko kuom gwenge ma bende koro wachore ni pi oula nyoro bang' aora ma Ngong kachiel kod Nairobi River pong' kendo ma nyoro nyaka kuonde dak ma oting'o Kwaruben, Kawangware, Madare, Viwandani kachiel kod Kilimani. Kopogore kod mano Nyakuramogi, report mar Red Cross bende yango yewni mapong'. Yewni makoro kodhni pong'o kendo chwe mar koth miyo luoro bet ni samoro ginyalo pong' ma gimuoch kendo giwuog oko kata gilag oko oting'o Masinga Dam kod Kiambere Dam. Gin moko kuom yewni makoro sani inyiso jomodak piny mag yewni go mondo bed akichanye nikech poni gipong' ma gimuomo to ginyalo muomore gi tekruok mathoth kendo pi mar oula nyalo kelo masira maduong' ne oganda modak piny mag yewni go. Miyo podi medo kwa jopiny mondo gimed bedo akicha. Nyakuramogi, mano e report mar Kenya Red Cross kotenre kod weche kaka midhiero mar oula osebedo e seche 24 mokalo kaachiel kod nyaka nyocha koth chakre e pacho ka. Ka wadhi nyime Nyakuramogi, wawere kod weche mag pi oula kendo wadonjo motenre kod weche mag masiche mag apaya. Masira e kidieny ariyo timore apaya ma okelo tho mar ji 8 e gwenge mag Narok kod Siaya. E masira ma Narok, ji 6 owito ngimagi bang' nyamburko tuomore e gweng' ma Silaga manitiere apaya mawuok Narok kochomo Bomet. E masira machielo, jalweny moro mar Kenya Air Force kod jariembo mar apiko e gweng' ma Nyamonye nowito ngimagi e gweng' ma Nyamonye e apaya ma Bondo kadhi Usenge. Jafwambo marwa Jo Juma miyowa ler mar wachni e wi wach mar masichego. E masirano mar apaya matimore e gwenge mag Silanga e apaya mawuok Narok ka ochomo Mulot e kaunti ma Narok, ji 6 ne owito ngimagi ka ji maromo 7 ne oyudo hinyruok mopogore opogore kendo dhi nyime kod yudo thieth. Involved the 2 vehicles, a Sienta and a Subaru Forester. The Sienta was headed towards Murot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives. Baadhi ya wenzetu wale walikuwa kwenye hiyo gari, wengine wamekufa, lakini tunashukuru Mungu kwa uhai ambayo tupo saizi. Chris Saola, menachiel kuom jog manotony e masirani wa nyamburko mane giidho ne temo kalo lori moro e seche mane gituomore kod nyamburko moro mane owuok yubo mano ma Bomet. Gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma. So wakati ilijaribu kuovertake pale kwa Beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Hii gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta. Saola wacho ni bedo ne oloko karbet mar nyamburko no e omiyo nyaka sani koro pod ngima. Aina ya Sienta ikakuja, nikaweza kuingia, japokuwa dereva alikuwa ameniambia niingie kwanza mbele. Kwa bahati ya Mungu akaniambia tena nirudi nyuma. Wale walikuwa mbele mahali hata nilikuwa mimi mwenyewe nikae, hawangeweza kupona, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mimi nikarudi nyuma. Tukarudi nyuma na huyo ndugu yangu mwingine anaitwa George Nguruma. Henry Mwigai mabe ne otonye masirani wach nyamburko mane giidho ne oting'o ji mathoth ma okalo mano ma onego ting'. Hizi gari venye zinabeba excess, kwanza hizi Probox, hizi gari dogo dogo ziache kubeba hivyo excess, cause tuseme kama tungekufa sisi wote ama venye ilianguka tungekufa sisi wote. Tulikuwa watu wengi sana, tulikuwa watu 10 na inafaa kubeba watu 7. Jatendo obile subcounty ma Narok Central John Momanyi ne okwajore nyamburko mondo koro bed motang' kendo giriti chike mag apaya. They need to exercise caution, especially this time when the weather we are experiencing heavy rains around this place that sometimes affects the visibility.
and especially at night. To e gwego mag Nyamonye, e apan mowuok Bondo ka ochomo Usenge, e kaunti ma Siaya, jalweny moyang kaka Python Opiyo, kod jarimb apiko moyang kaka Richard Mondi, ne owito ngimagi e masira mar apaya, mane ojuko apikni 2. Masira ne oyang kod jatend obila e kaunti ma Siaya Cleti Kimaiyo, mano jalweny mane owito ngimane ne oriko ne oting'o wadgi moro e apiko, e kinde mane otuomre kod japiko machielo e seche mag midhiambo. Kimaiyo wacho ni chenro mag tim nonro koro pod dhi nyime, ka ringre ji 2 gi ne oter e kar kano ring'o mar osiptal maduong' ma Siaya. George Juma, Ramogi TV. Chenro mar reso jogo mane oyudo masira mar yie mane onimo e nam ma Baringo dhi nyime ka nyaka sani pod imanyo ringre ji 6. Masira no nyojuko jopuonjre ma yangore ni nyo odhungore e yie ka yamo mapek nyong'elo yiegino. Ng'at achiel to ne oyange ni owito ngimane ka menyo pod dhi nyime. Eric Ounda nigi ler mar wachni. Ne en wuodh ojende ma Baringo mane oriko dhi e kanisa. Kata kamano, wuoth ne ok ochopo to ka yie mane gintie nimo e nam ma Baringo. Yieno mane oting'o jopuonjre maromo 23 mag skund sekondar kod klas 8 ne oriko nie wuoth kochomo dho wath ma Kokwa e yor Lamo. Kata kamano, masira ne oneno toka apaka mager ne ogoyo yiegi kendo kelo masira. Ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana anaweza kukaa katika nyumba ya Mungu. Sasa walikuwa wanakuja kufundishana na pia kuja kuelimishana kama vijana na jinsi ya kuendelesha hii maisha ya Kikristo na pia maisha ya masomo. Koko mane gigoyo ne omiyo yie mane nitie machiegni biro mar resogi. Maromo ji 16 ne oresi ka ji 6 to ne onimo ka menyo margi pod dhi nyime. Ng'at achiel to ne owito ngimane. Tend obila ma Baringo to ne olero ni yieno ne oting'o dhano mokalo kwan ma owinjore gi chik. Gino mane omiyo oloko ji e pi. Upepo jana ilikuwa kali sana. Kali. Sasa mpaka nguvu nashinda meli. Wakati meli inapendoka karibu nafika tu, watu nakimbia island kusaidia hao wenye boti nyingine. Msichana mwenye ameaga dunia ako form 1 Kimale. Na ako na miaka kijana ako na miaka 16 na msichana ako na 14 years na huyo ameshaenda. Na namba 3 ako na 12. Alafu huyo mwingine mdogo alienda tena nimepoteza yeye ako na miaka 9. Jaod bura ma Baringo South ogolo kwayo ne sirkal mamalo mondo oket chenro maber mar konyo masira machalo kod mae e seche magitimore. We don't have ambulance in this lake. We don't have the enough facilities for saving life, like the life jackets and the other equipments. You can't compare here with what is happening in Lake Victoria and Mombasa. Mae timore ka yieno to oseyudi ka jomenyo to oyango ni auka mager kod oula mapek pod omono gi timo tijno mar menyo e yo mapiyo. Eric Ounda, Ramogi TV. Riwruoge adek mag jochiw thieth kamoting'o mar lakteche, clinical officers kod jolony mag laboratory okoni pod ng'anyo dhi nyime nyaka piny owacho chop winjruok kodgi. Rachope winjruok kodgi, riwruok mar lakteche KMPDU koni twak margi kod piny owacho dhi makare, makmana ni pod nitie weche adek mapok gichopo winjruok kamoriwo chudo mar lakteche ma jopuonjre ma otise ni interns. Odiochieng' makiny clinical officers kod jo laboratory bende biro ng'anyo maduong' Nairobi ka gikoni piny owacho pod odagi twak kodgi malong'o. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Ma ondalo 7 nyaka ni doho chiw chik mar twak manyien e kind riwruoge mag lakteche kod migawo mar thieth kuom ndalo 30 e ndalo 4 ma okalo chalo ka gima twak dhi makare. Kaluwore gi lipot ma ochiw kod piny owacho kaachiel gi riwruok mar lakteche mar KMPDU, wach ma pod nohinga ne kweth ariyogo en osara mar lakteche mag interns ma sirkal dwa ni mondo mi doho timie ng'eto ka KMPDU to koni winjruok margi ma higa 2017 owinjo chiw lai makare ma owinjo luw. I understand that we need to await for the court process before we discuss it, but we have had the idea that this is matter of collective bargaining agreement in the CBA, and therefore
it should be honored, and the intern doctor should be posted immediately as per collective bargaining agreement. So that's the point of departure on that thing. And therefore, this morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray, to soften the stance and the hearts of the government, because the issue of internship is quite critical to us. Riwruok machielo mar clinical officers manie ndalo 22 mar ng'anyo margi to koni gima pod ochung' e kindgi en duol matayo sara mar jotije piny owacho SRC magikoni odagi keto e tim winjruok mane gibedogo kod migawo mar thieth odiochieng' makiny gichano bago ng'anyo maduong' mar medo sundo duolno mondo chop dwarogi. And actually on the part of the national government, the prolongation of the strike by clinic officers is from the Salaries and Remuneration Commission, because the ministry asked them to approve so that they can be able to conclude, we can be able to enter into a return to work agreement, but SRC does not seem to be bothered. We are planning a demonstration tomorrow to continue voicing out our issues. Because we are saying we are on 22nd of our strike, and the employer, specifically the county government, still continue disobeying the court orders to come on the table and negotiate. Laboratory officers mabende ni odiochieng' mar 20 mar ng'anyo to koni chutho piny owacho sedino itige winjo ywakgi kendo counties adek kende kama oriwo Homa Bay ema oseyie winjogi. Otamore luongowa to oko kacha to wacho kaka en osendikonwa barupe kokwayowa oboke moko monego bed ni waterone, to obokego wan barupe no ero pok wayudo. Koro ne wawacho na kumicha nyiswa ni to barua mane ndikonwa ni ng'amo no mane miyo barua ni mondo gik midwarogo wakelni wachni watieki. Omiyo pod wane gomo kendo kiny jogewa mag jo lab kiny no wajoin gi jok ma jo thieth mar clinicians kendo kiny wane ng'anyo mar tipo Nairobi ka. Odiochieng' ma kawuono riwruoge gi ne oromo kod jodolo mapacho ka kama oriwo mag Anglican Ole Sapit kod kopere ka otelnegi kod Bishop Philip Anyolo. Ng'anyo mar KMPDU ne odiochieng' mar 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudani riwruok mar okinde mapacho ka LSK chano chwalo ng'ure od bura mamalo mondo te choko apis jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaluwore kod wach mbolea mabandia ma osebedo ka kelo ng'ur thurka. Kokalo kuom jakom margi Faith Odhiambo, LSK koni Linturi ok owinjo bede apis magitimore kinde ma okil Ahmed Nasir Abdullahi bende dwani non Linturi kod jata tije mar board mar dere mag cham mag piny owacho NCPB Joseph Kimote kotende kod wach mbolea mabandia no. Malingling ewi mbolea mabandia mosebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom jopur mapacho ka medo gedore ka koro okil Ahmed Nasir Abdullahi kokalo kuom kambi mare mar MMA Advocates ondiko ne jatend okwach kich mondo nono matut jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jata tije dere mag cham mag piny owacho NCPB Joseph Kimote ka itudogi kod goyo simbe mane temo bwogo apisa ma ochung' ne tije kambi mar loso mbolea mar Kel Chemicals Limited Davesh Patel. Kaluwore kod andika ma ochwo e kogno kod okil Ahmed Nasir, Joseph Kimote ne oro ne Patel oboke moro ma okia kore mane temo chune mondo mi odhi osome mbele jofwambo ni e kind tarik 5 kod tarik 7 ma dwe mar adek higani kambi mare mar Kel Chemicals Limited malog tich mare nitie Thika ne oloso mbolea mabandia, gino mane Davesh Patel otamore timo. Oboke no bende yango ni tarik 4 ma dwe mar 4 jata tije mar NCPB Joseph Kimote kod apisa mamoko ne okaso Patel gi simbe kendo nyise ni mondo ochope log tich mar NCPB sa 9:30 ma okoleo kama lingling ma oboke no yango ni chal ni apisa go ne dwaro mondo gol mit bilie. Kopogore kod tend NCPB, jatend migawo mar pur Mithika Linturi bende ne ogochone Davesh Patel tarik 11 kod 12 mar dwe ni mar 4 kane dwaro ni mondo Patel odhi osom e mbele jofwambo oboke magalagala manondikne kod jatije mar NCPB Joseph Kimote. Kaluwore kod okil Ahmed Nasir, Patel ne otamore somo oboke no gino machal ne owang'o i Mithika Linturi ma tarik 12 dwe ni mar 4 ne odhi nyaka e log tich mar kambi no Thika kendo golo chik mondo lore. Magi timore kinde ma jatend riwruok mar okinde pacho ka LSK Faith Odhiambo chano chwalo ng'ure od bura mamalo i ndalo 7 mondo thich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaluwore kod wach mbolea mabandia. Period that we have given for the demand to the CS is a 7-day demand notice,
that he starts setting in place some of these recommendations that we have made, because we need to see action. He's responsible for that ministry, and we cannot keep seeing the ping-pong games that are going up and about. We need to see answers. We need to see recommendations being made, and how can farmers who have since been affected by this scandal be given reparations for the same. Weche mawuok kotenre kod mbolea mabandia ipacho ka medo keto jatend migao mar pur Mithika Linturi kod tend board mauchung ne chame pacho ka NCPB kamadiny. Kendo koro biro chuno mondo gimed chiwo ler mar yanga diere kendo giluok nyinggi e wach mbolea go mabandia. Nyakoro mogiro kamano kuom ketera mogi TV thuolo ni wayudo yue marwa mokwongo e weche manyien kaka nanyisi motelo ni wadhi bedo gi twak marwa e tielo mar ariyo mar rameny piny odhiambo ma kawuono. Kinde man ka ilo Lydia Okeyo anno ka wendo mara bendo sedonjo Dr. Pamela Olet obrogo kod mbaka kotende kod weche mag ng'iyo kaka inyalo chan chenro machiegni kod aore ahinya to aora ma Nairobi miluongo ni Nairobi River ma bende koro en achiel kuom mago moseyangi ni kelo midhiero ne jodak modak machiegni kaka en achiel kata en jatelo e commission mochung' ne weche mag Nairobi River to geno okenge mage ma oseketi. Bombe mamoko nyalo dwaro ni mondo ket okenge mage eneno ni jomodak kata aore mokale bombe okokelo midhiero. Mago gin weche madhigo e mbaka bang' ka wasewuok e yweyo kendo watieko weche manyien. Omolo wuod Nyakuoyo Inasembo kod Bondo wacho ni George asedonjo kaka pile kendo amor ahinya kod weche manyien mag Ramogi TV miyo wabedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Ago mos ne ji mapiyo oula orocho ngimagi gi joma olalo jogegi bende Nyasaye oket chunygi kamokwe. Kara ere pes midhiero Fredo Suru kantiere Dandora ema penjo kamano. Erokamano ahinya. Pastor Mundi Otiche mar Gemo Nyenyore bende wacho ni entiere kodwa kae makare kendo mor kod weche manyien mabiro ne. Ramogi ler ahinya Nyoniang Kwabwae mano Shadrack Ogara wacho ni gin kod Beverlyn Jared margi kod Betha Anyango bende. Ramogi chopo no maler ahinya seme kod wende ka hawi maber dhine Wilfrida Arindo mano Bishop David Mbaye wacho kamano. Tinga Wudi Nyorato bende wacho ni neno yo makare kendo mor ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV, weche manyien mag Rameny Piny odhiambo ma kawuono. Wacho ni en puoch gi pak ni Ramogi kuom kelo weche mabende miyo oganda bedo kod ng'eyo gik matimore ahinya e gwenge mopogore opogore. Yiena mondo akaw yoge kanyo nyakoro Ramogi kaduogo pod an gi weche mamoko kik idhi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza Chapa, ushinde, ushinde. Dung'ondo gosiepe, dak ne wacho na kuom entie, anasebet kama nyainya kuom ndalo mang'eny. To ka ino kidwa dak e od joka Gil, onge richo. Anabokawe sani mondo adhi kodi e oda mondo wadak kanyo. Maye Nyasache ne uru,
Nyithinda go ne chiemo gi siende mabecho becho. Ne kama gin gikete chiemo ma gin gichamo gi nyithindgi. Ne uru gigi. An adwa miyo gi kum. Ma e odgi aditi. Ma en puotha. To kendo an anyiew puodho ni kawuono. Wadhi nyime nyaka Ramogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo madundo. Jodak mar Ambai sub-county mar Rarieda ne obago ng'anyo mamuol nyaka e doho ma Siaya e kinde winjo bura mamieno kambi kunyo mula mar Amlight gi ketho alwora kod keto ngima ji kama rach. Jodago ywak ni chakre ne kambino chak tijgi mar kunyo mula e gweng'no. Ji mathoth osewito ngimagi, to kata kamano onge chudo moro amora mosechiw ne anyuola mag joma osewito jogegi. Gimedo ni tije kambino ketho alwora kendo keto ngima jodak makono kama ok ber. Jang'ad bura Ann Yatich ochiko ni burano ibiro winj chakre tarik 13 dwe mar abich mar higani. Wanyalo yudo yo mane kaka mar Rahia Maramba mondo riembgi gia nikech muda matin manjo gibire no muda matin no gisenego jowa mok tin ni ji ang'wen. Koro kwa ng'eyo ni to wando kwa koro higa otie kaka higa dhi rumo wadhi konyre nadi. Ne giriemba gi nyithindo achandra gi nyithindo. Ne giriwre ma ginego chuora ma wuon lobno. Nyaka sani an chuora no kaiko gi sani adak ndori aluoko ni mana ji lewni koro ka chiem gi nyithindo eka nyithindo dhi sikul. Koro akwani China kok nyal chula gi ka iwechena to gin gi ya mondo giwenwa lokwa thuolo mondo adoga dhi adage dala. Asebet kawan gi chandruok mopogre opogre. Jo China osenego jogewa moloyo 4 ma otho moiki. Jo China kunyo mwandu gold e lopwa gi thuon. To gold no gigolo ramba to gitero Vihiga gidhi luoko kuro. Wan kaka wan ni wasekwayo gi mondo gibi wabed piny wawuo gi miwa haki wato gidagi. Koro donjo weche mag tuke kama bang' tuke 27 lig maduong' ma Thurka KPL. Klab mar Gor Mahia omako thuolo mokwongo gi points 57, points 9 mbele klab mar Police FC omako thuolo mar ariyo. Kogalo nigi geno mar kawo kombe margi mar 21 mana kaka James Opondo koro lero. Elap Manyayo Stadium johera mag klab mar Gor Mahia gi FC Leopards ne obiro kar romgi e tuke adhula lig maduong' pacho ka midendo ni Mashemeji Derby. Tugono mane en mar 98 e kind klepe ariyogo nobedo gi mit gi lit ka gol makende mar jatugo Austin Odhiambo emeno kelo lokruok bang' Gor Mahia loyo Leopards gol 1-0. Jagol mar Gor Mahia Kevin Omondi nomi kad makwar, kata kamano kocha mar Kogalo Jonathan McKinstry nopango pap kendo yudo points 3 maketo gi thuolo mar kawo lig higani. I would like to apologize to our fans which came in the numbers. I would say both fan base they did good atmosphere for the derby. So yes, atmosphere nice, good game. Like if you are from outside, but for us very painful. You know, someone asked me the other day, you know, Gore go into this game maybe as favourites, and you know, a lot of other people sort of say try and brush away that favourites tag. But I think for Gore, what game during the KPL season are we not favourites for? You know, the expectation, the history of the club is that there's pressure on us to win football matches. Every game is worth the same. Klab mar Gor Mahia biro rakore gi klab mar Murang'a Seal, to gima biro ka kocha chwalo kwayo ne johera mag Gor Mahia mondo ochop kar rombgi kinde magitemo kawo lig mar 21. Korka kore Thomas Troka olero ni nyaka Leopards tim manyalore mar manyo jotugo manyalo konyogi dhi mbele gi loso tim ka ging'iyo higni mabiro. Even today when you play against 9 players plus goalkeeper, we should have more chances. So this is what we have to work on it, and of course maybe to identify some players
which can maybe be more dangerous and to give us maybe the depth on the bench. Today was, one hell of a story, I think, in terms of how we had to play in order to get the win. But extremely pleased with the guys, really pleased for the supporters to be able to hopefully go and enjoy their Sunday night now. And yeah, we just hope to see them all out again in a couple of weeks against Morangi City. Club mar Zoya magothulo mogike chunga mar Klepe gi points 17 bang tugo tuke 27 points aboro to club mar Shabana FC makedo mokalo mondo kik gidog elum. E thuolo mar 16 en club mar Muhoroni FC mane wuok amodhi nono gi club mar Murangasilo dichieng' manyoro. Okinyoni kama en kocha mar Muhoroni lero ni nyaka jotuke tim manyalore mar dong e liga maduong' ka higa mokalo bende Muhoroni notony. Itabidi tu tufanye maandalizi mazuri before tucheze na Gor Mahia. Still tutacheza hapa nyumbani na Gor Mahia na mimi na hakika tutakuwa tumejipanga vizuri. Though despite ile opportunities tumepata leo, create chances hizo, hatuwezi kuhesabu chances, tunafaa tuhesabu mabao kwa sababu hata penalty tumekosa, but to me najua vijana watachangamka. With the next game they will be serious. This is my third game. Mechi ya kwanza nikashinda, mechi ya pili nika lose, alafu leo nilikuwa na expect nikaanza toka na 3 points up because napigana relegation. So nikikuja hapa hivi I was prepared to get the 3 points. Unfortunately imetoka vile imekuwa namna hiyo, then nikatoka na 1 point and I appreciate hiyo moja nimetoka. Gor Mahia biro manyo points apar kende e tuke biro modong' mar mondo mi gikaw okombeno ka ikruok mag tuke pinje Afrika nyaka ge tim e yorno makende ponono ni dwachgi ochopo kare. Amesema 90 na zile za ziada zimetamatika. Ushindi mzito, ushindi mnene. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Semegi ameuawa. Winjo mamit jabero pedoda winjo mayom nyathino losoda ogenya winyarudi e budosa sama duogo endona. Dial *487*3# to get this song. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand mondo beni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano gololo unolos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition.
Ben Kakalukae Kicha Beach Nyakura Magajwang Sukus Kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga en Papa Vike Ukich Kichario Kichadek Kichangwe Kicha Beach Sapar Gidaka Paga Beach Nyaka Sapaga Rio Warom Erokamano nyakora mogi kumiero Ramogi TV kendo medo bedo kodwa e weche manyien mag rameny piny koro watieko kidieny mokwongo mar weche manyien kama jaloko mare thuolo no bedo Wilson Ochuka koro wadonje tielo mar ariyo nang'isi ni an Kaelo nyawadwa Lydia Okeyo kaka nase singo kendo nase lando ni wendo mara no osedonjo diere osedonjo kendo wan kode wadani wachaka nego kode mbaka an gi jakom mar commission mar Nairobi River Dr. Pamela Olet wan kode kanyakora mogi kendo wadani wagoye kode mbaka chenro moseketi ka otenre kod report manogol kod Kenya Red Cross ewi maseche mosekel kod koth kod pioula en achiel kuom aore ma oluong nyingi ni miyo jopiny bedo kod pek en aora mar Nairobi River ma bende samoro ko wuok oko to donjo kuonde dak ma ji odakie kendo rocho onge ma oganda gin ang'o gini moseketi kata okenge magi moseketi mano momiyo agwelo Dr. Pamela Olet mondo wagoye kode mbaka machiegni nya daktari e studio mar Ramogi TV ma en rameny piny wamenyo piny wang'iyo ni to ang'o gini mosetim mage mapok otim to mage minyalo tim mondo ngima oganda kod gik ma bende nie pinyni obed ni ok tuomre to ok kel midhiero machiegni mosenyikora Ramogi Jwang ka wachako twak mar rameny piny. Erokamano George. Ago erokamano ne nyikwa Ramogi okawo thuolo mar biro bed kodwa mondo wago twak manyalo miyo wang'e kaka wadak e alwora masani kethore nikech wach pi mang'eny. Erokamano koth chwe Nairobi River chal nade? Commission mari ni Nairobi River neno ka jomoko ng'ur ni chal ka gima odwa nyoroge ahinya chal nade? Jadiera makende ni ng'eny ji luongo ni Nairobi River to Nairobi kae wan gi rivers adek. Wan gi Ngong, wan gi Nairobi River to wan gi Mathare. Koro auchi adek gi ema dhi riwore koro riwore iluongo ni Athi River. Koro kuonde ma masira gi ae rivers madongo gi gin gi bede gi be matindo tindo. Bede gi matindo tindo gi temo madonyo nyaka kuonde ma ji otimo odake. Koro gima timore ni koro wadhi wakinya aora. Koro kar mondo aora okonywa to aora koro hinyowa. Koro gima biro wuoye en kaka wakinya aora gima dwa timo mondo wakinya aora mondo aora otimnwa gima omiyo no oket aora e wang' piny. Mana kar dhogino oganda okinya aora gitimo aora ng'o? Oganda okinya aora mokwongo nyikwa Ramogi ka wang'iyo kuma ne wae chalo ni wahero dak kama pi nitie nyiso ni ngimawa nie pi pesa wa ni ang'o nie pi so kwa wuoyo gi nyikwa Ramogi modak e dho pi onego wang'e ni pigni osekonyowa marom nade ka wante wane joma timo golo rech mitero nyaka loka pigni ema miyowa wane joma gero boat wane joma puro pi mane aora gi motimo nade mapuro nyiso ni ngima ni aora to waduogo wakawo dak ma waloko tokwa ne ang'o aora timbewa wachoko yugi wadire aora ng'ewa kidhi aora ibiro yudo ka ji oloko ng'egi nang'o na aora koro mae nyaka waloki ni ka wadak to wang'i ang'o wang'i aora wane ka wanyalo diro yugi e mbele kama watimo ang'o wadak so nyaka wachange kaka wadak e tie aora timbewa osemiyo wakawo sama pi odok piny to wadhi wagede e dho ang'o e dho aora kama ok onego wagede koro wadino na aora kama pi onego tim nade okalie to ka koro isedino na aora kama pi onego kalie dong koro biro manya manya kamoro moriwo nyaka odino mondo tim nade nyaka okal nikech nyaka odhi to wan be yugi mwadiro gi wasedino na aora be gi yugi ma wantiego gi kar keto yugi kama onego wakete to wan wadire i aora koro kama aora luwo dinore koro dwani ka pi obiro to dhi kanyo nyaka koro ute wa mang' pi timone pi donje koro nyiso ni nyaka wachange timbewa kuom jomodak e aora to ber mane aora ng'eny moloyo rachne ka wakawo na aora ni en chiemo pi ng'eny dhano maonge pi jaluo ne en ng'ama ler ga kabisa to ani bed maler maonge pi nyaka ibed gi pi koro pigni dwani watim nade warite wawe dire gik maricho
to aorani be manyalo miyo wapidho rech, aorani manyalo miyo wapidho kodhi mamiyo wakonyo sirikal bende wacho ni Kenya ok en kama dhier to gi kech otimo ng'a onego bede. Kech lo ma aoro kawo duong' to lo ni kawa weya na aora kende ok dwa thagre. Wathagore nikech wadhi laro lo ga aora kama onego lo. Ta aora ni be manyalo ndikonwa ji ma sirikal wacho ni tije nitie to nyaka wakony johala matindo tindo. Johala matindo tindo pongo tie aora. Kikawo kuom ranyisi Nairobi ka kuonde miking'iyo kata aora makalo owuok yo museum ka owuok Arboretum ridore kamano kalo modhi nyaka roundabout mar Globe kacha ma oridre kodhi mwalo kanyo. Kidhi kode miluwe michimo kidhi yo Muthurwa kocha kind Muthurwa gi chiro mag Gikomba diere kanyo ka ji samoro thung' ahinya ka dhi e tie aora. Gin ang'o gine mutimo kaka commission mondo ne ni joma chal kamagi kopogore samoro kata gi riembogi to nyisgi ber mar rito kuonde machal kamagi mondo kik gi bed ni aora nyalo thung' mondo olag kodhi oko? Kaka commission jogi wariworego gima duong' kabisa en ni nyaka ging'e ber aora. To watiyo gi oganda mopogore opogore mondo opuonj ji modak e tie aora mondo ng'e ber aora. Ma be watiyo kodgi magine magigoro kaka aora onego bedi kinyne. Koro goro magisetimo gi wakawo te to wayiero nikech commission sani timo gimiluongo ni otimo plan kaka aora onego bedi. To kaka aora onego bedi ok en ni sirikal ema nyiso ji. Joma odak e tie aora go ng'e kaka aora onego bedi. Magine maginyiso wakande kuonde monego wakete, kuonde ma ji riere, ma ji wuothe, ma ji leme, kuonde miluongo ni green parks. Kuonde ma katabu ng'eny to kadideri tidhi wuothe tiang'o. Mato dhi kwe wiye. Idhi kwe wiye tie aora. Wapidho yien. Koro jogi watiyogo kanyakla to nitie joma pod winjogi ni chien. Koro nyiso ni riwruok ma wan go moriwo nyaka un wawuouru go ganda mondo pacho olokre. Pacho olokre wang'e na aora chalo mana kanisa. Nikech kanyo mangima waduto timo obedi. Koro joma timo ohala bende nitie tie aora ka, ohala matindo tindo. To sirikal wacho ni the bottom up economic transformation agenda ni joma tindo tindo gi monego warangi gimbe gi amalo. Koro wan gi saa ma joma timo ohala matindo tindo tie aora. Okang'e gi dho ahinya recycling. Ka oting'o ganda mang'eny malich, magik magiloso beyo beyo inyalo ketgi kanyakla to gigegi giuso kanya, iuso nyaka loka. Koro ikonyogi magiyud chirni magik magiloso gidhiye. Wuok mane tie aora. Loso gi manyien gi gima nosetigo mawiti. Kuom ranyisi. Kamano. Koro ging'eny, mano tich mang'eny ahinya tie aora. To tie aora ka to bende ma wan e opportunity mar the digital super highway. Makuri beta vile tie aora imadho bana church moro to simu internet mitimo the digital hubs ma ICT kelo. Mago te opportunity mana aora to magi be kwa timo donge tije mwatimo emwaloso. Koro aora ni e kama ber Nairobi City biro ae ore marach Nairobi City biro timo biro wuoke. Makao kwanyal rango aora sana sana e Nairobi ka. To kata mana Nairobi kaka city ok nyal chung kaka city motegno e Afrika kata piny mangima. So en gima nyaka waket mbele kabisa, nyaka watika nyakla gi counties, nyaka watigi gi counties ma Nairobi, nyaka counties ma auche gi kale. Okwan Nairobi kende. Ka river ma wacho ni kalo Kiambu, Kumoae, Kajiado, okalo Nairobi ka. Odhi nyaka Makwini, odhi nyaka Machakos. Makata dam moro miloso, Thwake dam miloso Makwini ni. Ka Nairobi ni ok waloso wachne, to kata pi makanyo be pod wanyalo mana kelo thagruok mang'eny ka ok olosi. Koro en gima nyaka counties gindi be bi kanyakla mondo tim nade. Wanyuak ne mondo waloka ngima mar aora matheko sani ni. Commission mari daktari usetiyo nade mar neno ni
okenge oket makare kata gin okenge mage moseketi ahinya chakre nchoka office mawacho ni ma wasetimo ma pod nitiere e chenro mar dhi mbele ma bende wabiro timo bang'e ahinya to ne aore manitiere e boma ma Nairobi kaendi. Achiel kuom weche miwacho en ni samoro yudo ka pige mag minyaka kata pige mochido ichiko ka donjo e aore gi makata kopo ni en gima ni nyalo konyo japiny to koro ok nyal konyo nikech samoro koro chalo gima ng'we. Ang'o ma idhi tim ka kata ang'o ma commission mari osebedo katimo mondo mi pige gi kopogore kod donjo kata kuom ranyisi kod donjo sama koth ochwe to kod donjo ni en pi ma ng'ato nyalo wacho ni we okal en pi ma donjo ka koro chido kendo nyalo kata mana kelo tuoche. Erokamano. Gima duong' ni gima Nyasaye timonwa otamono konywa to ok wadwa konyore. Nitie pinje ma onge koth to kidhi neno kaka pinje go green iwara wara to kare en ang'o ma notimowa to wan imiyowa koth to kodhni ok odwa timo nade ok odwa tiyogo. Sani pi maringa madhi aora kane wanyalo keto programs moko mar kawo pigni aidha wachoke e dams moko matindo to wachako waketi odok piny underground kuma pi wuokie or wakano gi kama inyalo ti kodgi kendo to nikech jogedo ma Kenya ka tiyo gi pi mar bohos koro nyiso ni pi ma piny be osetimo oserumo mamalo ni be ok wachako kawo nyiso ni waketho piny gi piny to gimalo be watimo nade wakethe. So dwani plan ma waloso sani en kaka pigni wanyalo riwore gi stakeholders te mondo pigni okane kik obed pi manego ji to bed pi mokan mabiro konyo ji nikech pi ok wan go moromo e taonde wagi. To plans bende nitie mar keto dams matindo maluoko itiyo gi gik ma natural maluoko ang'o luoko aora kuongo luoko aora pi kapok otim nade kapok ole i aora koro pigni ikuongo iluoke koro kiole ang'o koro kiole i aora kich onego bedi pi ma wan go mar aora rech nitie gimoro amora nitie wan wanyalo goyo abal to sani ng'eni ok watim nade ok wanyal. Koro nitie kaka waketo groups mang'iyo migawo ka migawo mar aora nitie mang'iyo yugi mipuko nitie mang'iyo pi maricho madonjo kaka industries ma wan go nitie pige maricho matimo madonje. Koro ka gik mwaketo go te ok nyalre to koro donge nomaka ji koro gimiluongo ni enforcement bende koro nwatiga tiya but wakwayo ni wayiere ni wawe keto sume ang'o e pi kapok wadonje meko nikech meko be sirikal meko kitamore iwinjo. Koro mane kwayowa maduong' ni wawe uru olo sumi e pi nikech nitie sani universities organizations osetimo research mang'eny ma gimoro amora mwadwaro nitie ka ok yude Kenya ka tidhi yude oko mar keto aora oduoge ngima monego timang obede mondo konyo jopiny. Kamano. Kinde moro achiel kuom josiasa ma pacho ka nonyiso jopiny ma ne ing'iso ni mondo wuog machiegni gi aora kata wuog kuonde ma gintiere mane gigedo mabute aora mondo dhi mabor matin owene aora e thuolo miluongo ni riparian lands mondo kik gidonje ahinya kendo githung' aora ni koro dar aora mondo jopiny odong' gi lopegi kanyo. Gima chalo kama be en gima samoro isebedo kiromogo e tiji mar bedo jakom mar commission mar Nairobi River ahinya jomoko nyalo nyisi ni wan ok aora ne mugolnwa to wewa mondo wadhi nyime gi dak. Mano nyalo bedo ni tich maduong' ma wan go e aora sani nikech wabro luoko aora to kendo noseluoke to duogo chalo kako chalo ni ema nomiyo ne nyaka waling' wapar ni to en ang'o mwadwa timo mopogore gi gima osetim nade mosetim. Koro emomiyo Nairobi River Commission oket e bwo president nikech kanyo ma ng'ato ang'ata inyalo luonge ka ok winj wach. Mane pogruok mantie sani nikech president no oketo Nairobi River Commission kong'e ni nitie stakeholders mang'eny mane i aora mag sirikal mag NGOs gi mag wananchi to jogi dwaro mondo bed coordinated ka ging'iyo lengo achiel ni kuma ji dhi en yo achiel mano ng'eno osebedo kopogore ng'ato ka ng'ato timo gigene
design miketo dhi bedo achiel ma ng'ato ka ng'ato matiyo aora dhi luwo. To koro jomo nodhi ogede aora gi mondo ong'e ne gigede aora ni mano lop gi koso ne gigede aora ni gidhi gikawo lop aora. Koro ing'e ma gima nyaka koro wayal mwatim nade mwatieki, nikech mondo mi wakony jopiny ma aora dogi to ok obi dok ka wach mar jomodak e lop mar aora ni ok waloso, to nyaka walose. Koro embe wakete mane migawo mare mantie te joma mane gima gitimo nade ema gidak ka gitiyo sani. So wapogo gi migepe mopogore gi ji mopogore ma ongoza gi. Ni wacho ni kopo ni ng'ama wiye obedo tama kata ng'ama obedo tama ma koro kudwa winjo wach to koro chuno ni inyalo ng'weno joko gwal ming'wane gi nungone mondo obed wendo sirikal ka ineno ni aora oyudo kare maber molowo kendo rit ngima oganda. Ok ang'e ni thoth aoche gin e bombe gi nitiere counties nigi tendgi. Tudruok mar commission mari kod 10 counties e weche mag urban planning and development, chano chenro mag bombe gi, yore mag gedo, yore mag loso kata mana kuonde ma odundu mag pi nyalo kale, loso daraja manyalo miyo aora bedo gi yote kalo, nikech achiel kuom gik ma bende miyo aoche nyalo bwogore matin ka daraja obedo madiny ma samoro yugi odhi odine koro pi mol ka dugo oko kendo kalo kama ji odakie. Magi to usebedo kutimo nade kaka commission kata chenro mane ma un go kopo pok uchake sani, dipo ni un gi chenro gi tudruok gi counties gi e ng'iyo ni weche mag chano chenro mag bombe obedo ka ing'iyo aora ahinya e weche ma kamago. Erokamano. Mondo duok aora kama onego bede ka wakawo Nairobi County kaka example, ok obi dok ka county ma Nairobi ok obedo mbele. Gimomiyo ute planning mag ute Nairobi ka licenses ichiwo gi ka county. Tadiera makende nitie ute ma ochiw to gigeng'o kama aora timang'o luwo. Koro nyiso ni nyaka wawuo together, Nairobi Rivers Commission gi Nairobi County, nyaka wabede mesa achiel ma wach ni gima wadwa loso en mar jopiny makiny, wadwa loso nang'o, so nyaka wawuo kodgi kanyakla. To mane gima watimo ma programs waloso kodgi. To kata mana gazette notice mane president nokelo nowacho ni Nairobi County nyaka ket nyaka pesa bende miloso go ang'o, miloso go aora. So planning ma Nairobi nikech iyudo ka migepe mopogore chiwo license, to samoro license ni ok ogere kaka nonego tim nade, nokogere. Mago kelo shida. To kendo ute gi kwa gero gi pi bende wamedo nikech waketo roofs, pi gi gidhi kanye ema medo kelo pi mang'eny e barabara mineno yweyo jini. So nyaka wa plan kodgi kanyakla. To mane gima watimo. Wang'iye bombe mamoko bende kopogore gi Nairobi ka ma kuri nyalo chiwo nikech isewuotho e ng'iyo kaka utayo chenro maru e commission mar Nairobi Rivers ma bende ne jakom mare. Jo miwacho ni dwa wuoyo gi kata dwa wuoyo godo gin jomo yier gi jopiny, nyiso ni gin ging'iyo jopiny e weche mag ombulu, ni kopo ni adaro gi giwuok e dho aora to kine tuo na ombulu, kopo ni anyiso gi ni mondo giwuok kama kine gitimna kama. Pek mane mabedo e utiyo gi josiasa ahinya neno ni kamoro ma samoro jopiny paro ni kanye manyo gibede maber igolo gie mondo nyisgi ni koro kanya kuwuogo wene aora mondo dhi kama chielo. George kaka wachicha en mana wuoyo, nyaka ji wuo ma imbe iwinj ni gima timo ni to ok ber. Nikech ng'ama oyietho en ng'a. To ka koro nyisi ni in tim gima timo ni ema nego ji, mabiro nego nyaka nyithindi gi nyikwayi, ibiro yie mondo ilok kiti. Koro wuoyo ni ema onego waket mbele kabisa, makata mana wigni kapok orumo ubiro winjo ka wach nitie maduong' e kind the presidency gi josiasa sana ma Nairobi, nikech wan gi wards, wan gi MPs, wan gi senators, wan gi women rep. Nyaka wawuo ni Nairobi mwadwaro bed Nairobi achiel ma wan te wang'eyo ni my direction mwadwa dhi. Koro awareness no dwani watime kabisa, to en awareness mitimo migepe te, ok ni wananchi modak e aora kende. Kata mana joma dongo bis nitie mbele ma ok ong'e ber aora, nikech samoro kiketo wang'i ni kura kende ming'iyo inyalo po kiketho piny mangima. Kamano. E counties ma kaluo nitiere bombe ma bende aore okala, achiel kuom gin Kisumo.
Achiel kuom aore ma bende osebedo ka kelo chandruok ahinya en aora moro mokalo Kisumo kadak manyamanyate iluongo ni Auji. Kopong' to samoro kelo ga pek ka kod kacha koponi ne ok oketo kenge makare mag drainage kata kuonde ma oula kale. Kopogore gi mano, aora Migori aora okale chunye miluongo ni aora Migori. Kopogore kod Migori, Ahero aora okalo aora Nyando. Kopogore kod mano kata mana Kisii daraja mbili aora okalo. To gin gik ma koponi ok oketi malong'o. Nyocha kama chiegni nyocha neno ka aora Manyando tuomo buo lalo kata daraja gi piny. Nyiso ni kodong' matin kendo nyalo ng'ado oko. Ang'o gini mwinjo bed ni time seche mitayo chenro mag dongruok e bombe ma pod tindo nikech koro wuoye Nairobi main city to nitiere bombe ma Kaluo bende ma pod tindo ma samoro pod nitiere gi thuolo kata space mar chano gi yo makare mondo chieng' moro mbele kaka iwacho ni urito chieng' ma mbele gibigin chieng' ma mbele rieko mane minyalo ng'ado ne oganda modakie e bombe gi piny owacho mag counties ma wuok e gwenge gi kaachiel kod jo piny bende ma wuok e alwora mag counties gi. Joluo ne wacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Mae gima onego ji modak e alwora ma pi nitie Lake Victoria to gi Aoche chak chon kapok gichopo kama Nairobi Rivers otimamo ochope. Nikech aora ok lilre kende, dhano ema timo nade? Ema lir. Makata mana Lake Victoria kanyo nitiere kata mana industries ma olo sume ang'o e pi. Koro nego wachaka chon kaka counties ni ma alwora wa wang'i ma joma timo timbegi wawuogo mondo giwe to go ginyalo weyo to koro government okawo okang' madwarore mondo giwe olo sum ne jopiny. Kik wariti wachak pidho yien e tie aochewa. Tie aochewa bende nitie ma yom. Koro wanyalo kawo okang' mar loso gi gibed motegno kech mano be shida ma samoro wabedo gi yom koro gimukore gisianyore ma mano en program kata Nairobi ka wan go to koro thuche wa ginyalo chako chon kik girit mondo wachop kama wantie ni to thuche wa bende onego ng'e ni yiende mwa pidhe tie aora wan bende pesa mwa dwaro donge wanyalo donjo ohala mar carbon ma ji timo green credit so bed Nairobi ka wang'e the acreage mantie to dala wa be wanyalo timo mano tie aorewa to jowa bende yudo ohala matin ma ginyalo timo gibero alwora gi to pesa be gitimo bende giyudo so en mana ni onego wachak awareness chon kapok waketho aochewa mondo chopo kama koro wachalo ma wantie sani ni wachak chon nolodhi ajuoga kamano. Mane momiyo wan kodi ka daktari kini wacho ni utudru kodwa wan be jofwambo to mane momiyo waluongi ka mondo wachak go mbaka chon kapod weche ok odhi maber marach ahinya. Gin kitien mage ma samoro usefwenyo ni nyalo konyo e geng'o senyruok mag aore mondo kik gibed ni gibedo kaka kuonde molutora ahinya kata bende kik gibed malach ahinya manyalo donjo machiegni kod puothe gik machalo kamago kendo giywero ka gidhi. Dipo ni nitiere nonro moro mosetimo manyiso ni kaka gwenge ma Nairobi kato kit yien ma kama nyalo konyo. Nitiere kit yien moko ma bende samoro iwacho ni tuoyo pi, ywayo pi mang'eny kendo nyalo miyo aora ok bed maber. Koro mage minyalo wacho ni ber kata minyalo ng'ade rieko ne jopiny. Koro kaka ranyisi ni wan watiyo gi migepe te mag sirkal to gi NGOs to gi communities. Kit yien mipidho wawe mano ne agency marwa miluongo ni Kenya KFS, Kenya Forest Services. Yes. Nikech area ka area opogore. Biro dwaro kido motimo nade mopogore. Jomoko be nyalo nyisi ni dhi ket fruit seedlings e tie aora. To ka oro timo sum kaka marwa ni to frude ge ma dwa modho sum. Koro area ka area biro bedo guided gimonego gitim nade gimonego gipidhi to kanyo mamiyo wamiyo telo no wamiyo KFS mondo tim gine group one jamani. Chieng' moro naneno ka tiponi moro nomaki kiwuotho apani ng'ado aora moro ok ang'e ni en kanye but chunya moro kang'iyo to par ka gima samoro en yo Lucky Sama ok ang'eyo malong'o ahinya kama ne entie inyalo wacho nwane to nitiere jomoko ma bende osebed kiseyo Nairobi ka ni kit chiemo ma ipidho ahinya machalo kaka alode ipidho kuonde ma nitiere kod pige mochido mana gima iwacho ni samoro nyalo miyo sum go donjo nyaka kit chiemo ma jopiny chamo ma useketo kenge mage mag thiro kopogore kod weche mag piola madonjo e udi to neno ni oganda bende obedo kod ngima makare kaluwore kod chiemo ma gichamo mawuok e alwora maler. En kaka nawache ni ler ok nyal bedo ka onge pi. To gimotimore ni jopiny bende modak e tie aora
bin be gidwaro mondo giyud pesa. To koro pesa ni inyalo yude gi yo moro amora. Jogi dwaro pi ma mondo gipidhgo alode ma gidhi uso. Jogi dwaro pi mondo gipidhgo gik mang'eny ma gidhi uso e chiro. To sama uso e chiro no ng'ata ng'ata dhi chame, ok ng'ama odak e tie aora kende. Yes. Koro chieng' mane neno ka wuotho no, mano ne en mana awareness creation, nikech site manwa dhiye actually iola ola sewage ma raw iole i aora, tema joka bende kao pidho gang'o alot. To alot ka wadhi e chiro, alot ralum green iwaro kaka alot opidh maber. Ilaro to en sum lilo. Koro mae dwaro mondo wuogi jopiny bende, nikech pi ma gitiyogo kata gin ging'eyo ni pigno to ok en pi. Gitiyo gi sewage mondo gipidhgo alode. To chiek nikech ing'e ni mano fertilizer. Ben uketo recommendation bang' neno magi eki mondo mak kata jogo kata geng' negi kuonde ma gipuregi. Gima ne watimo mokwongo, nikech actually gima ne gitimo ne ni ne pipe ne chwer. Koro gin gikawo advantage ni ma giyudo fertilizer ma direct. Koro pipe machwer ni mano wakwongo waketo agency ma tije tiyo dino pipes machwer go mamano no din. Koro kati iwuoyo gi jopiny mondo lok pachgi, to koro ok giyud sewage maroni, nikech ma opportunity mane giyudo kaka gimbe pesa gionge go. Koro en wuoyo aora mwaluorore aora to gima biro konyowa mogik ni wan te wariw lweto mondo pi ma jogi ni butgi ni obed abeda pi maler ma ginyalo timo go irrigation. To irrigation ka gipidho go chiemo, jomodak malo gi jomodak piny te mabiro golo keche wang' piny, to be mabiro miyo wabedo go ohala ma kata koro ichulo osuru, to joma chulo osuru ng'eny, koro ok wachulo osuru ahinya. To mae be mabiro miyo watimo gima president wacho ni inclusive growth. Ok ni jomoko kende mag grow to joma nitie tie aora kata wi watimo nade owil go. So nyaka waket lwedwa together mondo jogi obed gi pi ma ginyalo pidho go chiemo magolo keche e wang' piny. E yo machuok kapok watieko, en thuolo mane ma owinjo bed ni ng'ato daki kowuok aora, kata ong'ala maromo nade iwego da aora kadonjo e lo ma samoro en lopa to aora bende okalo ok dariemb aora. Koro en thuolo mane macho ni koro kato mar aora, kato koro private land, kaluwore kod nonro ma samoro setimo kata mane kuonde dak mong'iew Nairobi ka. Koro mano be kelo gimoro ma adwa nyisi ni bedo ni ne ji ng'eny matiyo e aora sana mag sojo sirikal, chike nitie mopogore. Moko wacho 6 meters, moko wacho 30, moko be wacho ni kaka koro koth nochweni. Ipim kama no ulo gike kanyo bed ni en part maraku, mano the highest point mano pi ochope, mano bed riparian ma koro ng'ato kik timang'. Koro magi gik ma weche ma dhi mbele sani, nyaka obed gimoro achiel ma jo Kenya te agency system ne aoro winjore ni mae e kama aoro gike. En gima nyaka wachi. Koro nitie chike ma nyaka wang'i kendo mondo ketgi maber makonyo piny to konyo wananchi bende. Wachne mogik Dr. Pamela, kawa thuolo ni wuogi joka janam ma koro kaka nyathi dala igogo ne nyoka nam ing'adne gi rieko, iwachne gima nyalo biro kotende kod weche mag rito alwora, berne kod midhiero ma samoro nyalo kelo poni ok orito alwora yo makare. Erokamano. Ka agone joka nyanem erokamano, to mokwongo dakaw thuolo ni mar goyo mos ne joma nitie joma wito ngimagi e pi, gima ok onego bed ni timore e piny masani to timore. Koro an gima dakwayo ni waket pachwa kanyakla kaka joka nyanam. Wang'e ni pigni ema konyowa wangima nikech pi, to wariwre kata ok ochuli kata volunteers wabedgo mondo otim gik madwaro mondo otim e dho aora. Sana pidho yiende e dho aochewa, nikech yien nitie ma luoka aora, kata ok iluoke nitie yien mabiro luoke, kaka bambu ni wachonwa ni tije ng'eny kabisa, to aora be ong'e timo, ong'e luoko. To kombe be waloso kode, chiemo be en chiemo. Koro ka waketo awareness no maduong' e gwengewa, to jowa matiyo e gwengego bende keto jowa kanyakla, kich gima duong' en coordination, to wanyalo go okang' maduong' kabisa.
Erokamano ahinya. Erokamano. Puoch gi pak kuom yudo thuolo mar biro kendo goyo mbaka gi nyikwara Mogajwang', ng'ado rieko kotende kod weche kaka inyalo rita aora. Bende ketonwa yanga ni to chenro mag rita aora kata aore mayudore e boma ma Nairobi to sechopo kanye gin okenge mage tiyo machiegni kod bedo migepe mamoko e riwruok nikech wacho ni riwruok e teko. Ng'ato achiel bende samoro ok nyal bedo ni ong'eyo gik moko te to bende kogno achiel ok to nyuogo. Omiyo amora ahinya nyakwara Mogi gi weche mawuok kuom Dr. Pamela Olet ma en jakom mar Commission mar Nairobi Rivers ma bende ng'iyo ler mar alwora e aore ma Nairobi. Kendo bende ng'ado no rieko kotende kod kaka nyikwara Mogajwang' nyalo dak e ngima maler korit aore kachiel kod nama bende nitiere gwenge ma Kaluo. Gi kanye makelo e giko mar twak mar Rameny Piny odhiambo ni elo Lydia Okeyo nyakwara Mogi. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kendo elo wendo mara Pamela Olet. In bende mikaw thuolo miketo wang'i puoch gi pak. Nyinga en George Bati. Oriti masani.